kuon bang' piny owacho winjore kod kembe marego mogo mondo ousi kilo 2 mar mogo e nengo mar Sh100. Romo ma osebedo kadhi nyime e kind joreg mogo kod migawo mar pur koro ne ochopo kar log tich mar jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta kama winjruok makamano ne obetie. Edwin Okoth miyo waler mathoth. Twak e kind jotend piny owacho kod johala ma uso mok kuon gikone to koro kelo fungruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mok kuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom Sh100. The Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the Import Declaration Fee IDF on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne owacho ni ka opogore kod osuru mane ogol ewi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo osuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juoge ewi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin. Jatend piny bende ne oseyo josiasa ma osebet katiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo ombulu ka gisingo ne oganda ni gine ma gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo osuru ewi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuogo aguch omenda makende ma ibiro tigo e chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny. Ofuko mar kilo 1 mar mok kuon ma sani uso Sh100 koro idhi us kuom Sh52, ka mar kilo 5 ma sani en Sh115 e duka koro idhi chak us kuom Sh250. Weg kembego ma osebet kaoniano ni nyaka piny owacho singnegi yo ma ibiro chulgigo kapok giduoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruok no bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu. Na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha. Lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja. Na tuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar 8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Dul makedo gi mibadhi e pachoka EACC koro yudo puoth mar doho mar loro agulu mag bengi achije moko 4 ama itudo gi mibadhi. EACC oyango ni gidino ne omenda ma kwan gi ok tin ne $37 million. Dulno bende omako ji moko 3 e kaunti ma Kericho ma itudo gi mibadhi. George Bati lero wachno matut. Bang' chich ni jotich moko 4 mag migawo mar omenda ne oyudo omenda moko e yo ma ok ler. Duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi EACC ne ochako luwo girondi. Kata obedo ni gisegolo kendo tiyo gi moko kuom omenda go, oboke ma ogol kod duol mar EACC oyango ni doho miyo gi thuolo mar ng'wano maromo $37,347,598 gotonglo 59 ma pod ne giweyo bengi. Nonro mar EACC oyango ji 4 go kaka Esther Wangeshi Ngeru,
Faith Jemita Kiptis, Doris Nafula Simiu kod Robert Theuri Muragi. EACC oyango ni kind dwe mar 1 2020 kod dwe mar 6 2022 Esther Wangeshi Ngeru mane chamo osara maromo siling 188 ne oyudo $53,159,612 e yo makelo chich. Kata obedo ni ne osetiyo kod $44,599,692, EACC ong'wano $8,550,920 mane pod odong' e bengi. Faith Jemita Kiptis mane chamo osara maromo siling 71,000 dwe ka dwe ne oyudo e yo ma okler $79,560,768, kendo kata obedo ni ne osegolo kendo tiyo gi maromo siling $64,560,768, EACC ong'wano $15,000 mane pod odong' e bengi mare. Jatich machielo mar migawo mar omenda mawino mar EACC omako en Doris Nafula Simiu. Kata obedo ni ne ochamo osara mar siling 59,000 kende dwe ka dwe, e kind dwe mar 1 higa mar 2020 kod dwe mar 6 higani, ne oyudo omenda balang' maromo $1,200,100, kendo nyaka sani ne osegolo $1,246,112, ka EACC koro ng'wonyo omenda ne maromo $8,953,988 manyocha pod odong' e bengi. Gogono mar EACC bende omako Robert Theuri Murage mane tiyo kaka jakwan omenda e migawo mar omenda. Murage ma osache ne siling 41,000 kende dwe ka dwe ofweny ni ne oyudo siling $24,758,352 e yo makelo chich. Bang' lochruok kendo golo e bengi $13,679,751, EACC ong'wano $11,078,601 mane pod owe e bengi. Magi timore e kinde ma EACC ondhiyo jotije adek mag kaunti ma Kericho ma itudo kod mibadhi e wi omenda madirom siling $100,000,000. Ji ang'wen go gin Nelson Kibet Ngetich kod Evelyn Chepkerui Ng'eno, ma gin apisas mag weche omenda, kaachiel kod John Kiprono Mibei kod Geoffrey Komen Kibowen, ma gin jonon weche lope e kaunti ma Kericho. EACC tudogi kod ng'iewo gik moko e yor mibadhi kod ketho mar nyayo mibadhi mag uchumi kitiyo kod otese mothedhi e weche mag puodho rak. Ji ang'wen go ibiro chwali e doho ma Kericho ka apisas mag EACC chano yaro nonro margi malach e wi mibadhi ma okwako kaunti ma Kericho. EACC bende manyo ji adek moko ma idwaro ni mondo mi odchop mapiyo kendo ndik lipot e apisi mag EACC mani machiegni kodgi. George Bati, Ramogi TV. Ndege mane oting'o moko kuom jokanyo mag kwetha kampen mar Azimio la Umoja oyudo masira e alapa mar ndeke makakuma. Onge ng'ata ma oyudo hinyruok e masira makamano. Reporter yango ni ndege no ne wuok Kakuma kochomo lodwa bang' tieko kampen. Joneno yango ni tiende ndege no ema ne omuocha ka ne otemo chako fuyo. Mano en achiel kuom ndeke adek mane nie kampen mar Raila e gwenge mag Turkana. Raila wuon to ne onge e ndege makamano. Raila ne obago kampen mar kisera mar ombulu e gwenge mag Turkana County, kama ne olimo Turkana East, Turkana South kod Turkana West. Atoka pok masira makamano notimore, ogai mar Azimio Raila Odinga osingo ne jodak ma Hoho Marokaka ni piny owacho biro rido arita kwe e gwenge makono. Raila ne oloso kane otimo kisera mar ombulu Turkana aka utene gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya. Eric Owenga ne oluwo kampen mar Azimio kendo omiyo walerno. Kana tero kisera mare e kaunti ma Turkana, Odinga nosingo ni piny owacho mare ok bi sayo jonjore mosomono ganda nindo kinde ka kinde e gwenge makoni. Tukishika hatamu ya utawala, tutaangaliana wale ambao wanaleta ile msukosuko hapa, wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambao hawana hatia na risasi. Tutaonana nao ana kwa ana. Odinga manolimo alwora ma jomaundo sobedo ka kwale jamni to kendo chielo ganda gi magina noramo ni onge japiny moro amora mabiro bedo kod bunde tok dwe mar 8. Kama ni bunduki serikali iko naye.
ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali. Watu wetu wanakufa kila wakati, hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani marafiki zetu kutoka Kenya. Beno singo bero lwasi mar pidho jamni kaka yorno matieko chan kuom jodak makoni. E seche go kweth mar Azimio bende ne gisingo ni johera magi ni gidhi yombo e telo mokwongo tarik 9 maonge kiawa ka gikwayo jopiny mondo ochung' e tokgi nyaka e debe. Huko bunge parliament ya Kenya, Azimio ndio itakuwa na wabunge wengi kushinda chama yoyote. Azimio itakuwa na wabunge ndani ya National Assembly zaidi ya wabunge 220 na watakuwa na senators zaidi ya 31. Kura ni mimi na Loborukai, ni ODM na Jubilee yanachapana, na yote ni kura yako. Ite ni kura yako. Wanafikiria vizuri wakati huu kumpigia kura aende State House. Na atawakumbuka. Eric Owenga, Ramogi TV, Lodwa, Turkana County. Jalup Jalar Kommaten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance KARUA oduoko kisera mare marombulu e kaunti ma Kirinyaga. KARUA otiyo kod thuolono e kwero mokalo mibadhi masani ogoyo tach e pachoka kosingo ni sirikand Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro keto sinani e kedo kod mibadhi e pachoka mar neno ni oganda kata omenda oduoka e lwet oganda jo Kenya. Lydia Okeyo kelo ler mar wachno. Jalup Jalar Kommaten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance KARUA odoke gwenge ma Masawa e serombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. KARUA wacho ni weche oselokore alwora mar God Kenya nyaka ne Raila Odinga yiere kaka jalupne ka bende otajo Odinga kaka jago majakedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Ukiona mtu akichukua Martha kama running mate, ujue nia yake ni nzuri. Ni mtu tushafanya kazi na yeye, hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. KARUA noromo kod jotend ute lamo mamine manolamo ne gweth makende seche bende koro dhi nyime gi serombulu ka koro piny Kenya ochimo yiero maduong' madwe mar 8. No, I go to a deputy president of this Kenya. She has listened to her calling and she is working for her calling so that if God will give her victory, she will say, I followed my calling. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha. Wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Nimewaomba wawe ambassadors wa kuuliza kura kila mahali. Bendeno kwa oganda jo Kenya mondo tim yiero makare debe kowacho ne giyiero jotelo majoratiro kendo mago machin mibadhi poko mieno e pachoka. Watu wenye uadilifu, watu ambao wanaweza aminika, watu wako na heshima, na ukiwa na heshima na watu utaheshimu mali yao. Bango yo siasa county ma Kirinyaga igeno ni KARUA biro timo limbe county Manyeri chieng' tich ang'wen. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Atoka podwa dhi nyime kod weche go mag siasa en ni jalup jatenda piny William Ruto omedo soko wang' piny owacho mar Jubilee ma okoni okodeo midhiero ma jo Kenya neno e wi garama mar ngima. Ruto ma uloso ka makadho loso kadho wadhna mchumbi wacho ni mwandu ma jo piny tiyogo ahinya nyaka keti e nengo mayota. Chris Owino miyo walerno. Jalup jatend piny William Ruto otelo ne kweth mar Kenya Kwanza kisera mar ombulu e counties mag Makueni, Taita Taveta kod Kwale e gwenge makadho wadhna mchumbi. Ruto otiyo gi thuolo makamano mar sayo piny owacho kuom tiyo marach kod apisas mag loch nanga kaka chife e goyo campaigns ne Azimio la Umoja. Musikubali kufanyishwa kazi kinyume ya sheria na katiba ya Kenya. Sio kazi yenu kufanya kampeni ya Azimio.
Azimio watafute watu yao wafanye kampeni yao. Nyinyi kazi yenu ni kufanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kujali nani ni wa chama gani, kwa sababu Wakenya ndio wanalipa mshahara yenu. Ruto bende onyiero kang' mar piny owacho mar duoko piny nengo mogo ndalo manok motelo ne yiero maduong' mabiro, ka owacho ne bed ni piny owacho dwaro konyo jopiny e yor adiera, ne dak girito nyaka jopiny ohinyre mondo eka gisie kod chenro makamago. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo. Sasa hivi wanarushia sisi unga. Eti bei ya unga inashuka. Mpaka tarehe 9 tupige kura. Ikifika tarehe 10 turudi pale kwa bei ya gali. Hali ya maisha ni ngumu. Hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio? Wach mar daro tije mag dhowath ma Mombasa nyaka e boma ma Naivasha ochier kendo e kinde ma William Ruto okwedo joma osebedo ka tude kod chenro makamano. Mimi nimetoa ahadi ya kwamba zile shamba zote hapa pwani ambazo zile zinaitwa absentee landlords, tumesema tutachukua pesa ya serikali tununue shamba ekari 1,000,000 tuwapatie wale watu wote bado wanaishi kama maskwota katika pwani hii. Kisera mag ombulu mag Kenya Kwanza gwenge makadho wadna mchumi pod dhi nyime chieng' tich ang'wen e counties mag Tana River kod Lamu. E komachielo, Jalup William Ruto e yiero ma higa ni Rigathi Gachagua to ne otelo ni kweth machielo mar Kenya Kwanza e kaunti ma Murang'a, kama ne osingo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi ting'o malo ngima mag obila e pacho kae. Hawa officers ni watoto wetu na ni dada zetu na ndugu zetu, na hatuna shida na hawa. Hawa wameumia kama sisi. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hawajapata nyongeza ya mishahara na marupurupu. Wamepigwa na gharama ya maisha vile nyinyi mmeumia. Serikali yetu ya William Ruto imepanga ndani ya siku 100 tutawaongeza mshahara na marupurupu wakae mzuri kama Wakenya wengine. Chris Owino, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pacho kae IEBC okwedo ng'eto mar doho madwaro ni Ruben Kigame keti nyinge e listi mar jolar kom tend Kenya. IEBC ywak ni chenro makamano biro kelo peka e chenro mar yiero kendo dwaro ma ok tin ne milion 900 mondo lose. Simfro Sokinda nigi lerno. Duol mar IEBC omako chung' mare ni ok nyal medo nying jachung' machielo e listi mar jolar kom tend piny Kenya. Okang' makama ochuno duolno mondo mi ochwal ng'ur mar kwedo ng'eto mar doho manyocha ong'ado ni IEBC ochiw thuolo ne Ruben Kigame olar komno. Duolno wacho ni Kigame ne orem chopo kare dwaro mag chik mondo mi opuodhe kaka jachung'. Motelo ne ma jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyori kosewacho ni nyogi rito mondo Kigame ochop e nyimgi bang' ng'etono mar doho. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court. And if he presents himself, we shall listen to him. Mak mana ni sani koro chalo maduolno ok nyal dok chien kaluwore gi pek manenore kadipo ni giketo nying Ruben Kigame e listi mar jolar kom tend piny Kenya. IEBC ywak ni pek manyalo bedo e chuno nying Ruben Kigame e listino oriwo koda kaloso chapa manyien mag otese mag ombulu kendo tiyo kod omenda mathoth ma ok tin ne shillings milion 971 e timo lokruok makamago. IEBC wacho ni pek nitiere e chapo kendo oboke mar piny owacho. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati wacho ni ndalo 19 ma odong' ok rom chopo kare lokruok mag rwako Ruben Kigame e ng'we laro kom tend piny Kenya. IEBC nyocho oseketo nyinge ji 4 kaka mago madhi laro komno maduong' ka mago riwo Raila Odinga mar ODM, William Ruto mar UDA, George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Ruben Kigame bende nyocha oseloso ka wacho ni weye oko mar listino nyiso ni doho nyalo biro wito oko duoko mar yiero maduong'. Itakuwa ni makosa makubwa
ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot, kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. IEBC ko kalukuom jakom mare Wafula Chebukati omedo jiwo jo Kenya ni okenge mag-gi ok gin mag kwedo jochung' e yo moro amora. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajuanga, weche mamoko mabende odonjono okinyi makawuono en ni ji adek owito ngimagi kanyo. Amano e masira marapaya motimore otieno manyoro. Amano kara sa 2:30 mar otieno mane wang'apaya mar Narok kochomo Bometa. Joma moko 8 to oyudo hinyruok makoni kod kocha e kinda masira makamano. Mano masira mabende oriwo mano matatu, mano mar shuttle mar Galaxy Sacco, kama bende obayo yo e kinde mabende otemo mar mondo mikiko tuom japiko moro kendo odhi motuomo lori moro e wang'apaya makamano. Kata kamano masira makamano jogo mabende oyudo hinyruok oter e od thieth mano mar Longisa County Referral Hospital, ka jogo mowito ngimagi bende oter e oda kano ringre jomotho e od thieth makamano. Geche 2 go mano mar matatu shuttle no akachiela kod lori no to oywa nyaka etesindo bila ma Ololulunga amano mayudore kama masira makamano otimore. Nyaka sani wanyalo mana medo jiwo derepe kinde magiriembo enye wang'apaya mapacho kaendi gibed akicha kaka yorno mar geng'o masiche mag apaya e pacho kae. Kao kamano Nyako Ramogi Ajuanga kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kamoko kuom benda neno koseriwore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Prince Guya wacho ni oyawre uru team RUUPINY amor gi Ramogi TV. Habari maukelonwa aneno malera ka entiere Sega. Maxwell Van Lucky wacho ni aneno ka entiere Nairobi City Kayole owinjo malera ka chiela gi mama ne Melda Nyara Suba. Prince Guya wacho ni DP Ruto owegoyo siasa e gimora mora maker timo. Koro nyaka chenge en nying machielo mabende jomoko luongo godo MOGO. Koro ogoe siasa to jopiny ema hinyore. Ento en gi pesa makata bech mauta gikia. Mtoto wa Juliana benda neni kanyo kineno waka intiere Nairobi City Kayole. Maxwell Tobias Jasori neno waka intiere gwengego. Jackie Nyarmodi wacho neno wa eyo makare. Wacho ni ya wato jotanga gi be mako doga. When prices are high, they complain. When the president lowers ugali, they complain. Kara Ruto gilange dwaro nango. Owacho ni Sharon Ong'ao kona mos kanyo, mos ochopo. Maxwell Tobias bendane ni kanyo. Aswele Max eruru kama na inya kumtudri kodwa okinyi makawuono. Kokale Facebook kama bende wantiere live. Kao kama no Nyako Ramogi Ajuanga yena mar mondo mi akau yoyo matin. Tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao gija fuambo Walter Nyambaga biro kelo ni nonro mar GASET. Kikidhi mabor. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl who anashinda akishout Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aya bas, wadhi mondo kwal wachewa, okwal simbewa, omawa chips, wanindke. Kikibed kaguok maninde laro, marito nduru mondo dhi ocham choke. Ng'ano joga. Bedo kama ondene malavidavi. Enure ohero luwa mana ka nyathi madhoth. Adwa no bawo popichika to peche musengo ka. Adwok pesa ma Nyasaye omiya. Aja neko. MCA pesa no ka bedo hira nime. Make sure ni ng'ani yo chulo bill ne te. Waluare kuliet pa. Wamiyo moae thurwaka. Kod moae pinje te mag Afrika.
gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Edwin Okoth ka Nairobi, ma Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakoro mgajuanga bang' weche manyien mokelni kod nyadendi Joyce Oduor. Gisani koro adonye kidieny machielo, mano kidieny mar nonro mar gazet. Mana kaka pile wanono gazeti ariyo, The Standard gi Daily Nation. Odiochieng' ma kawuono kan kenda yudo thuolo makare kantiere gi jafwambo marwa mar Ramogi TV Walter Nyambaga. Nyambaga, amosi ni oyawre. Oyawre Sharon, neno kibuonjo ahinya. En kinde malach ing'eni wasemisi kata mne nonro mar gazet. Akeni weche mag siasa mucho chingi bendo osemiyo ibedo oko ahinya. Okabedo oko ahinya, en mana ni iseng'eyo ng'ama iluongo ni Oko. Ng'ama dende te odich, odwano dij wala tunka makala tese to lao bende joma luwe kora sebedo ka ng'ama odich ka yuotho oko. Wagwero kamana ni yudo thuolo kinyi ma kawuono mar biro e nonro mar gazet. Erokamano Sharon. Mana kaka pile nyakoro mgajuang' wachako gi thund wach ma bende ochiw e Daily Nation gi Standard mar mondo wang'e ni thund wach mage ma bende odiochieng' magichiw. Odiochieng' ma kawuono e gazede ariyo gi aneno ka en mar mogo gi weche mag siasa. Nyambaga kwa chako gi thund wach mochiw e Daily Nation. Dinyis ne koro mgajuang'. Wach mowe pek kaendi en gino mokaw to dhienye wang' oboke ma kawuono. Oketa tipo mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Kasto bende kanyo gichak giketo ogai mar UDA William Ruto. Wach maduong' ma omako oboke ma kawuono en mibadhi mar lo. Chal ka gima kweth mar Azimio la Umoja ose oro ote moro, barua moro mondiki kendo tuoti kendo chuoye kogno kod Ruodho Goro mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Janet Mohamed ma en jaod bura ma Suna East. Kodwaro ni mondo bad migawo mar lo motelne koda Karunei mondo kik gol kata mano tas moramora kumora mano ketie teni gibiro go kogno otese giendi to gi sechegi nitiere lach mar lo manyalo romo e 2,500 e gwenge mag Taita Taveta mitudo godo jalup jatend piny nino yude yo mok ni kare. Koro winjo bed ni weche machal kaka mibadhi mag logi koro chak none omiyo barua niendi ondike. Idwani mondo adhi nyime. Mano no nyisogi mano wach mabedo mipek nyakora mgajuang' e Daily Nation. Standard en mana wach mar ng'wenyo kuon ma bende kora neno ka nitiere gonyruok e nengo mar mok kuon. Mana dier, sani koro dhano nyalo go tonge ka ok ibedo kod buok nikech nitiere kaka seche moko ka iware kama endi to kichak ing'iyo komi ng'wenyo tedo mana kondik ni made in kumoro. Koro nyaka sani endi koro dhano ni kod siso mar ndonyo ng'wech kendo gichopi e dero mag yudo moke mondo koro ginyalo kata mana ruo nyuka ma kata ka nyathi bende koro nigi thuolo mar yudo deyo. Ng'eni tinde ni itede ikawo mo tiole e sufria cha eno koro kata kitede to wuok te, lakini nyaka nyo bei ni koro lwar piny. To kata ma jo Kenya gino wuon giwacho ni koro gidwa dhi kawo mogo niendi kendo inyalo jiwo oganda ni koponi giyudo kuminyiewe 100 jokama
kawe uru mathoth mondo ukane. Kawe uru makata ka thoth biro donje to se kawe. Mane gonyruok nyakoro mga jong mabendo duchi manyoro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nochiwo ne oganda singo ni mok kuon mar kilo 2 biro wuok e nengo mar siling 205 nyaka siling 100. Mane wach momi pek e gazet mar The Standard. Koka mano Walter Nyambaga nikech ndalo odong mana 18 kende to wadhi e debe. Daher mar mondo mi wachak ahinya gi weche mag siasa. Mano gazet mar Daily Nation iselero ne gi thuondu wach mabende omi pek ma en yuarruok e kind kweth mar dachni kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza. Ahinya e wi lo mabende jalub jatend piny Kenya nitiere godo e gwenge mag Taita Taveta maromo heka 2,500. Kiwinjo kit kaka moluor Ruto wuoyo to sebedo ga kowacho ni lo makelo liet niendi en mana mich moro mar tim makare kata ilo ni timo ng'uono ne ng'ato. Oluwo kanyo ni lo mineno niendi nomiye gi achiel kuom osiepene moro mabende nokonyo mane en jaod bura machon. Nokonye chulo gowi moro mane okawe bad bengi. Kasto nopodo ne kumoro kanyo manyalo romo eka 2,500 mak mana ni lope ni osebedo ka kelo liet sana. Koro kweth mar Azimio la Umoja undiko ne bad migawo mar lo. Neno kanyo ka barua no Junet lero ni no chwale ne Farida Karunei ni mondo mi oikre mar chiwo ler kachiel kod weche motudore kod mibadhi mag lope. To kata makende piny Kenya ka nitiere mibadhi mopogore lakini kalore kit kaka mibadhi mantiere weche mag lope pacho kaendi to koro lach. Jalop Raila Odinga ma en Martha Karua wacho ni piny Kenya dhano sebedo kod milimili mar dwiro kwako lope pacho kaendi. Mak mana ni en owuon to oko gomb ni piny Kenya ng'ato owuon obed kod dwaro mar yako lope nikech wacho maber niya nyadi mang'eny jok mineno kaka jok maseche moko omeo kata nigi mwandu mathoth gikwano ga lope mano namba 1 gikwano ga udi kopogore gi kit mwandu mopogore. Koro jalub jatend piny men William Ruto oyudore orindi moro kama bet ka seche moko chal ka gimo osechako chwakore obedo maliet nango bende winje bende kata mna koseyo jatend kweth mar Azimio ka bende wacho nok nego bende no donjore e weche mag lope mag to mna kaka ni se wacho Junet kanyo bende no ka korona seyo mano jalub jatend piny Kenya William Ruto ni lo makamano no yudo e yo mar mibadhi ahinya mabende ne jatend migawo e kinde mabende ne mano e kinde thuolo mar higa mar 2008 e mabende nowacho ni Ruto no yudo lo makamano kane minister mar weche mag pur. Ingeni Ruto wuon wacho ni jaod bura miluongo ne Basil emano mi lo maket kod kamano to kaso en bende ok ogige kanyo. Wacho ni sasa ma inyato tho e pi to mako nyaka pigno mondo timre na dokonyre godo. Wacho ni ang'o momiyo en owuon en mirange to kata mane kinde mane Mwai Kibaki bende nitiere telo nitiere jo od bura mathoth moko manopod ne gilope e kuonde machalo kaka Transmara kuonde mopogore ochiwo ranyisi gi mane en jalop jatend piny Kenya gi sechego Joseph Murumbi mabende noyudore kanyo kanigi lo e gwenge mag Transmara bende winjo be nigo igo ne ang'owa inono kit lope maket kod to en owuon wacho ni osebed kirange sana tirange nango kopogore gi mano nitiere weche mosechwali e doho mimieno godo jalop jatend piny Kenya weche mag lope ma gitimore gi kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to bende kik wil ni ang'o miyo magi koro wuok tung musuogi seche giendi odong ndalo 18 winjo bed ni japiny koro ikono ber gi rach mar kweth ka kweth kata mana Kenya Kwanza bende okoseling ni koro gin bende koro giumo lwetgi gin bende gidiro margi kumora mora manyalo lwari obed jatend piny obed ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro en ni to en ng'ano manyalo wuok jaloch kila ng'ato berore nyaka koro japiny ng'e adiri mantiere. Nyakwara Mugajwang wach lo mabende koro nitiere gi pogruok e kind Ruto gi Raila mabende koro Raila wacho ni koyudo telo to wacho ni lo mabende Ruto nitiere godo e gwenge mag Taita Taveta heka 2,500 owacho ni bro duoko ne jodak e kaunti ma Taita Taveta. Nambaga mano kwa dhi piyo bende wach machielo mabende aneno komi pek ka e it gazet mar Ang'wen en kaluwore gi wach mar mok kuon.
nochuno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya wuok oko e lela mar lando ne oganda ma pacho ka ni nengo mogo koro odwoki. Okang' ma kama bende biro bang' ywaruok ma koni kod kocha. Jogo eko ma bende ochung' ne kembe marego mogo ni winjo kacho kanyo ni piny owacho pok ochulo negi omenda ma kamano emomiyo nok ginyal duoko nengo ma kamano chien. Koro jatend piny Kenya nosewuok oko e lela. Ing'e gima mit nagomba ka kod ng'at miluongo ni Jadito Edwin Okoth to kona ni onge kaka inyalo wach ni mogo en $100 tichako wuoth kidhi e duka tiyude koselok ni nyaka kuong timne gimiluongo ni nyaka kuong rangi lai midhi chulo godo jok ma winjo be ni rego mogo pacho ka o kata mana supermarket mantiere mosebedo ka ong'iewo mogo no e kinde mane beche odhi malo. To mamit moloyo ni jatend piny owuok e pinje mag Seychelles to kochopo pacho ka oko ka kata tambo ywe godo kuok ni ochopo sano to chopo mana ngowa gi lendo. Tene ni nitie kamiti moro mochuogi mosebedo ka rango kit mwandu pacho ka endi tahinya te bad migawo mar pur pacho ka mosebedo ka ng'iyo ni to ang'o momiyo wachopo kuma chalo kama endi. Bende nitiere giminyal tim to tok bedo gi twak ogwel gi giluongo ni kar jot mar ker motelo kapok ker obiro gibedo kod winjruok mana ni winjruok ma ker kod man nolwar e Luanda kaluwore gi kit chopo e ngadho mane gin bende koro gidhi godo lal to gi kit ing'ene winjo bende piny owacho chulo ok ni koro omenda cho wany oko piny owacho chulo 105 gichulo ne eloja piny koro in to koro fuongni mana 105 mondo in bende koro michicha iyude godo yo makare ma koro biro weyo ka piny owacho bende pod nigi ting' mar chiedho kuonde ka kuonde ma kuonde minyal ng'iewe mogo gi mondo girang ni to bende en adieri ni japiny ng'iewo mogo ni e nengo mar 100 kela e paro wach moro e higni mokalo bende iko niang' ahinya to jatend piny machon Daniel Toroitich arap Moi ne nyalo oro kebe kaachiel kod chife gi mopogore opogore mawuotho e bombe to chiedho to penjo ni chak en pesadi makati pesadi ka en $7 to bedo $7 no ka en chak to winjo bed ni kochopo e duka to koni mondo imiye chak timiye bei ma piny owacho setiminade osepuodho koro gin kod ting' mar chiedho kendo rango ni to bende jok ma uso mogo kata mana kembe mopogore opogore be miyo japiny fuong'ruok molandi bende kik wi wawil ni kata mana fuong'ruok ma kamagi dhi e thuolo mar dwe achiel bende par ni odiochieng' manyoro kata mana kani winjo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nolieko ni nang'o mani yiero ka oganda ma pacho ka endi chiegni chomo yiero ema omenda ma kama endi medore higa mar 2012 nowacho ni kapo nono ni piny Kenya nadhi e yiero mar higa mar 2013 nengo mar mok kuon mano kilo 2 nomedre chakre $70 nyaka $130. Bende nolieko kanyo higa mar 2017 kanwa dhi e yiero bende nengo ma kamano nomedre nyaka $189. Sani nomedre nyaka $205. Ing'eni nyadi mang'eny jo Kenya osebedo jok ma lep kendo wigi leo mokalo nikech gigi gineno gin mana e kinde ma siasa chal ka gima kod wachopia midi ema nengo gik moko dwani mondo chak ting'ore mondo mi ka koro gikni koro ok ginyal konyore gisebedo teni gichiwre lwet piny owacho nikech gimoro nengo gimoro amoro dhi malo to piny owacho yudo ngadho moro monyalo reso godo oganda e kinde ma ng'ato seche moko muya dwani mondo rumne tidhi kudho ne muya obiro neni ka ng'atno moreso ngimane koro japiny osebedo ka neno gik machal kamagi kinde mag yiero 2012 2017 to kata mana igni mabiro bende kikoro kik dhano wach ni mogo ni koro seduoke chien pod obiro kata kalo 205 kama ne nitiere cha koro ang'o mwinjo bende piny owacho koro timo kata jo Kenya winjo bende timo namba achiel owinjo bende keto maino e bad migawo mar pur kendo japiny owinjo bende ijiwo kendo ichwalo ne mbolea mondo mi pur mar oduma pur mag cham ing'ene gwenge mag Kadempo ni pure marieba gi bel mogo ma bende mit ahinya kigodo tonge mondo mi koro iikri gi pur malach ma koro mogo nyalo yudre e deche ma pacho ka endi kachiel kod kembe ma pacho ka mok ni kaponi mogo dhi bedo ka gima onge to wandonyo ng'wecho chomo piny Mexico e gwenge mag Uganda mondo kamano Joyce Oduor dhi bedo godo odiochieng' ma kawuono erokamano mar mondo mi olerne oganda mane mbaka oromo
odiochieng' ma kawuono. Koro en mana geno marwa Walter Nyambaga. Ok ni koro nyakora mga jongo odiochieng' ma kawuono po nono dhi supermarket koro boro yudo ka nengo koro oselokore 100. Tingeni nyocha bwana moro neno koywak e gwenge mag Kibra kaendi ni ka odhi mondo koro kwa kata mana sosa en mogo en kuon moro minduso ni toki sedong ka kenga more dis ka chiel kod kado mondo yur kaka inyalo tieke godo ni koro ngang to tinda ok ne nyalo yude ok nyalre sana ngeni sosa koro nyalo chiwne gi ka kuon ma inyiew ito boke bara bich kwa dhi nyime nyakora mga juange gazet kata mna it gazet mar abich bende gisani koro kwa chiegni dhi yiero maduong' dala par kod aboro bende neno ka kweth mar Kenya Kwanza gimano mar Azimio la Umoja bende koro oketo IEBC kama tek mendi kaluwore gi duoko moko kuom penjo kaluwore gi ikruok ma bende gintiere godo e nyim yiero maduong' ahinya wach mar mbui ma bende gisani koro giwacho ni nitiere polling stations maromo 1111 ma bende koro giwacho ni nego bed ni inono mar mondo mi ong'ie kata mana kaka results duoko biro bedo ka wuok kacha ka dhi National Tallying Center. Motelo ne maendi e kinde mane IEBC timo chenro miluongo ni simulation gi dho wagunda tiende ni temo kit kaka duoko wuok e gwenge mondo chope kar riwo ombulu maduong' Bomas of Kenya. E kit temo maket kod mani nomi gimana atamalo moko mothechore 36 kata 42 kaendi mak mana ni gi seche giendi to gigo okang' ma giwuok e atamalo chendi makoro ginyalo kata mana chopo 80-97 gini. Ang'o matimore? Giwacho ni maromo kuonde mag luto ombulu 1111 nyalo bedo kod ng'ikruok e yore mag chwalo duoko. Nang'o? Namba 1 midhiero mantiere en kit teko mar mbui manyalo chiwo thuolo mar chwalo duoko noendo. Koro nitiere kit kaka gibiro bedo kod lai malong'o mar yudo ni to gimiluongo ni network osebedo maonge. Wanyalo timo ang'o? Oyiene ng'at miluongo ni jatelo matayo weche mag lando ombulu kachiel kod riwogi kanyo endo mondo mi koserwako gik miluongo ni data e masinde magitiyo godo to nyalo sudo kanyo endo ka imiye rita kod obila mondo chop kuma network nitiere mondo mi duoko no koro pudhre ka wuok e simbe mondo lwar gilo ni server mar IEBC kokamano to biro chune mondo kel duoko gi kachiel nyaka kar luto ombulu kata kar riwo ombulu maduong' ma en Bomas of Kenya. Agent mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne koda Dr. Caroline Karugo kachiel koda mano mar Kenya Kwanza motelne koda Boss Sholei wacho ni ok gin kod yie kod IEBC e weyo maromo 1111 ka ok gichiwo ler mora mora ma keto japiny Kenya kanye. Inyalo paro 2017 moko kuom gik ma doho maduong' pacho kendi Supreme Court nolieko ni nitiere kaka mibadhi kachiel kod chochni nobetie e okelo kanyakla lando duoko kachiel kod oro duoko e yo manyasani kitiyo kod masinde kachiel kod mbui to kod kaka inyalo kaw duoko goendo ma ok omedie kata media achiel moko timne luno ledhi mora mora. Koro jo Kenya winjo bed ni bedo kod ikruok kachiel kod jok ma dhi tayo chenro mag chwalo duoko kachiel kod rito ombulu giendi ni koro gin gi ratiro mar fuaro adieri niendi ka gitiyo kod jotendgi mosemi ting' mar bedo kaka agents. To duche manyoro ben naneno ka ginyonore mar neno kaka wach makamano dhi kodhi nyime ito boko mar 6 gin mana weche mag siasa hinya campaigns ma bendo ochuo chieng' odiochieng' manyoro nwaneno kweth mar Kenya Kwanza kitayo gi William Ruto no dhi timo debe kata na kisera magi mag ombulu e gwenge mag Dwadh Chune na gintiere Makwini, Taita Taveta, jo Azimio ben naneno ka ntiere Turkana. Ingeni ibiro yudo ka kirango kit kaka itimo chenro mag seto ombulu giendi en ni Azimio telo gwenge mag Dwadh Nam Chumbi tiluwe mana mapiyo kod Kenya Kwanza. Rieko mane mantiere kata gin oledhi mage motiyo godo. Kibiro me wacho gimoro modonje pacho ganda to winjo bed ni ng'at machielo kabiro to rucho gima ne wacho cha mondo mi iluongo ni gimanyien ber. Embo berre. Tenenia imi thuolo kata mane debate manyocha dhi mbele cha iwacho ni to bende in gi duoko ewi wach no endo. Koro esama Migosi Odinga kata ogai mar Azimio la Umoja chopo gwenge mag Dwadh Nam Chumbi kowacho ni abiro duoko nu pot kaendi to winjo neno kanyo ka Ruto kodok to wacho ni ang'o momiyo nogole ka. Koro japiny kata oganda nigi
riyo mar winjo gima nyien mowach mopogore gi mosetime nade mosekalo. Koro ma osebedo katimore. Kineno ka Kenya Kwanza koponi odhi e gwenge mag imbo mar Kenya, to Azimio luwo imbo mar Kenya kapok ndalo 2-3 moko time nade okalo. Gwenge makamagi Walter kata ka neno gwenge mabende piem nitiere mapek gwenge 10 noriwo Mombasa, Kwale kata na gwenge mag imbo noneno Bungoma magi mapod kisera mag ombula no kapod gigo touch kuonde makamagi. Nikech gin gi kwan mag ombulu mathoth. To kineno kaka nonro motim kod ute mopogore opogore matimo nonro pacho kendi wacho ni jok mapok ong'ado wach bende atamalo margi nyalo bedo ka gima time nade oniang'. To wach moro bende ne mite ito boke mar 6 kaende. Jalup jatend piny Kenya kaloso kod od fwambo moro mawuok e piny Afrika ma milambo wacho ni en owuon obiro nyalo dwaro ni ochug kuku moro mabiro rango kit kaka katiba mapacho kende dhiyo nyime kendo tiyo ni ok onyal dwaro jatend piny matiyo mok nyal tal. Wach mamit ahinya. Mabende wacho ni kaluwore gi katiba wacho ni koro kapono ni jatend piny biro yiero dwaro mar mondo mi kapono ni iriwori gi weche mag mibadhi ichiwo ni kum. Owinjo bed ni ichiwo ni kum owinjore. Ito boke mar 7 Raila ogo tach e gwenge mag Turkana. Ote maduong' manyo entiere gode kinde niendi en rango kit kaka inyal rakruok kod njore. Weche mag arita mosebedo kongohore malich mokalo e gwenge mag Turkana. Kaachiel kod ing'e ni Turkana ochiegni ogo tong' e gwenge mag Lodwar. To moko kuom gik ma japiny kalie en bedo ka odak ka chunye go kibikibi nikech kata piny nyalo runi ok itime nade ok ing'eyo. Mwandu mag bedo machalo kaka jamni, dhok, diek, gik mopogore opogore nikech chal ka gima bonde ena gimoro machalo kaka rungu mwadhi godo pedho gwenge mag Migori kocha chon nikech japiny nitiere godo. Mak mana ni koro wacho ni piny owacho dhi bedo kod lai malong'o mapono ne ng'ato nyalo dwaro bunde. Obed RPG, obed SPG, obed shotgun, obed kata mana moro mineno maduong' chendi. Ang'eni to koro shotgun awinjoge. To winjo bed ni nitiere lai moro malong'o mowinjo bed ni ng'ato luwo kasto ichwalo ni giluongo ni lesen mar bedo gi kit magina maket kod mok ni ng'ata ni gi magina makopone lwenyo tugore. Koro kata ng'at malong'o tiseng'ulo kwe magina owito ngimane. Jonjore mopone kalo gi tong' kaendi kadonjo pacho kaendi kaketo ngima oganda bedo e andaki. Owinjo bed ni koro piny owacho mano kit kaka Azimio keto biro keto lai malong'o mag weche mag arita ahinya te gwenge mag Turkana. Kero kamano kadhi mana mapiyo kapok wamulo gazet mar The Standard nikech aneno ka bende thuolo bende ringo matek. Odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Fred Matiang'i nagiyawo log tich mar obila ahinya e gwenge mag Mombasa mar kedo ne iwacho ni maundu mosebedo kata mana katimore gwenge makono. Ing'eni ka piny Kenya oriwore kod pinje ma oko machalo kaka United Kingdom kaachiel kod United Nations e kedo kod maundu. Ma en ondamo mokaw malong'o mar kedo kod gik miluongo ni maundu. Inyalo paro Mombasa osebedo kod maundu mopogore opogore. Koro gero kamiluongo ni log tich mar lweny e gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi. Ing'eni Dhowadh Nam Chumbi en kanyono ma jonjore osebedo ka geto mokalo nang'o nikech mwandu donjo kaendi, lokruok mar pesa nitiere kaendi. Ineno kanyo ka Matiang'i kaloso kod Jane Marriott, mano en jambetre mawuok e pinje mag British. Wacho maber ni koro gin kod lai malong'o moselosi mar biro neno ni girakruok kod chochni mag arita ahinya Dhowadh Nam Chumbi. Kendo kidhi mbele kisomo bo kanyo endo bro koni gisekelo gige kedo machalo kaka rocket propelled Kalagusta maninja pimo ni chakasa special purpose gun machines moganda nyalo tiyo godo e rakruok kod jonjore. Kendo ng'eni jonjore ka gibiro ka gimanore gitiyo kod gige lweny man kod ngufu makoponi obila madhana mubeda mbem tap toko kamendi ko choe wang'e to kong ndonyo ng'wech. Koro gin kod ikruok mar rakruok gi njore ni endi. Koro odiochieng' manyoro jatend arita kwe Laktar Fred Matiang'i obedo kod Janet Marriott e yawo log tich
makoro ibjo Kenya biro neno ka biro konyogi e weche mag njore pacho ka. Kenya kwa magajwang par ni log tich makamano kano yao no gere gi kwan mar omenda mano maromo siling milion 81. Nyambagado ni mondo te gazet mar Daily Nation ni kapok wadhi gazet machiel. Moko mabende neno kaka bende pod nitiere ito boke mar 13 mano en twak mabende no bede kinde Martha Karua gi Rigathi Gachagua mabende oganda mapacho ka indi pod lose twak mag jolup jochunga e lemo mar 10 piny. Ingene twak ni an poka edo thulo mar mondo mi agoli e pacha nikech ng'at mabende nono gigiende. Okoyie na wacho ni ng'at mane manoloyo lakini kane ng'iyo kit kaka network odhi to en adier ni wach achiel manodong' ka owinjo bed ni oganda puonjore ni onge ng'at ma iwacho ni ng'ani en enemy mar ng'at machielo nikech kane poni sigu moro nitiere to kit twak mane jogi nitiere godo en ni ng'ane wacho ma torucho ng'ane wacho ma tokone ni ka ikier ka owinjo bed ni bedo kamaendi to toke ineno ka gimosore ma gibilo wach kanyoendo ma nyiso lony ma piny Kenya kata ndamo ma piny Kenya kao e weche mag demokrasia to mamit ahinya oganda mathoth ok ogeno ni moro nyalo wuokie koti tiende ni kapo ni twak dhi ka gima dwa thung'i to ni imbe nyalo ng'iyo komoro iresori mapiyo piyo mak mana ni ji ariyo gendi nonyiso lony mararieya to ahinya okang' mosego e weche mag demokrasia. Ani gima lombe twak makamano nahero kaka Martha Karua nochopo kanyo gi nyikwaye nene nyisruok makare. Koro kata in bende wageno neno nyikwayi. Koko wanya koro mgajwang' watiek gi machinglo mantiere ito boke mar 18. Machinglo makamano neno ka nitiere jabulu gi rangi moro maratong' kanyo gin duto te gin gi simbe kanyo koro kila ng'ato pako rwadhe. Koro ing'e gima timore kaendi machinglo ni nitiere kit goro moko mbulu ni endi iluongo ni mbulu to gi tong gweno ka ng'ato ka ng'ato oting'o ong'we yamo moro mabet ka seche moko nengo gi ni malo to ng'ato ka ng'ato pako rwadhe mana kaka in bende dang' ipaka ubongo ni moro to jok manitiere ring mong'ina dhong' ma ng'ato chalo ka gima dwani mondo ohor leke wadgi koro mit mantiere en ni ondiki ni debate online edition tiende ni en twak modhi nyime kicholo kod ute mag fwambo opogore to koro momora ni onge ng'at mose kundi ga dhong' modoli e kona ji mana ni e diere ka to dira bed ni machinglo ni kaka nta winjo nyambaga Kenya kwa mgajwang' ponono ni nene TV kanyo machinglo ni akia ni wamanyo ni machinglo no mar mondo mi waket ni go ito boke mar 18 an kaka winje ineno kata mna kaka ineno kweth machielo ni tong gweno ka kineno wheelbarrow kanyo mano nyisi mano kweth mar UDA to kineno mano Kenya Kwanza kineno moro mondik R kanyo mano koro ranyisi mar Azimio dochieng' manyoro bende maneno kogai mar ODM nobiro kanyo kapako Martha wacho ni Martha nonyiso ranyisi makara nen gi bolruok kendo horruok to kata mana iluongo ni jalup jatend piny Kenya William Ruto no pako ng'at miluongo ni Rigathi Gachagua kaka jatelo kaachiel kod ng'at no mabende seche moko lewe mili e golo twak kaachiel kod chir ma iwacho ni chir mar ondiek ing'eno ondiek tin to chang'owa ochamudho koro no pake kaka ng'at no ma iluongo ni astute debater tiende ng'at mo lewe riek e gombaka kaachiel kod paro maliw e kinde twak koro mano ng'ato ka ng'ato paka ng'owa mana rwadhe akani nyakora mgajwang' kineno machinglo makamane TV bed nyalo mna nyiso pachi parni chenro makama bende dhi achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook nyambagado ni wate gi gazet mar Daily Nation gi kanyo wakao mar The Standard kama bende thundu wach kanyo koro en mar ng'wenyo kuon koro dwaro ng'wenyore ka koro ganda mapacho ka indi koro noyudo fungruok ka koro kinde mabiro igeno ni mok kuon mar kilo 2 biro wuok e nengo mar siling 205 nyaka omenda maromo siling 100 mano bende nwaselose donge mano nwasego e mbaka en mana ni koro ganda nyalo puonjore yo minyal gogo tonge nitie tonge moko manyaka kago to nyaka kwongo buog kado dhi tung kocha chonde tirite mondo koga taro to yudo kose donjo wach malisha ahinya bende wach man bende aneno komi pek kanyo bende koro jopuonje kokalo e duol mar jopuonje mar NAT bende gisani koro osendiko ne duol mochung' ne ndiko jopuonje mar TSC mar mondo mi omedgi osara gi kwanata malo 60 ma bende koro kaluore gi duol makamano NAT wacho ni ngima osebedo koridore pachoka jopuonje winjo matek ma bende koro aneno kanyo iwacho ni japuonj ma owinjo nego bed ni ichulo omenda matin
Koro ka pono mnano medruok makamano biro bedo mar atamalo 60. Koro biro chule nengo mar mano salary osara mar Sh14,550 ka japuonj mane beni chulo nengo mamalo aneno kanyo Sh89,089 gi siling otonglo karamna Sh16. Japuonj minyal chul omenda makore lach mokalo nyalo chopo 89,000 kod Sh16. Amen mapeko moko e kind duol marango osara mar jotich mag piny owacho kod rudh goro mar NAT Collins Oyu. Ok en gima gisebedo kaka dwaro gi odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' manyoro. Bed king'e ni jopuonj osebedo karade gwenge mag Mombasa kachande mana mar gombaka kaka inyalo ber lwasi mar puonj kende. To jopuonj bende mantiere kod iluongo ni hardship. Tiende ni gin gibedo gi pek kachiel kod teko moko e kinde ma gintiere kuonde moko machalo kaka gwenge moko mongoro, gwenge moko maseche moko arita chal ka gima ok ni berie. Koro winjo bed ni ka nitiere ng'at mowinjo bed ni rango ratiche pacho kaka kuma diere to bed japuonj. Wabedo ka nikech jopuonj. Koro miyo kogik ni koro jopuonj nyalo dwaro moko kuom dwachgi to nitiere winjruok moro mowinjo bed ni ogirimiti michwo e kogno mondo dhano ibilo godo wach. Dhano ok en le ma ok winj wach. To gin bende ok ginyal bedo joma nyang'ande ahinya e dwaro mana margi owuon. Winjo bende gi seche giendi ging'iyo ni to ka koro weche mag gedo mag sikunde mag ute makoro nyithindo nyalo dhi yudo godo giluongo ni sudo ka giwuok e rang'iny mar somo machielo ka gisudo kumachielo kata jwang'o lai mosebed kitiyo godo madho liech dendo ni CBC kendo go okang' ka gidhi kit tat somo machielo. Bende gin kod ikruok giseyudo tiegruok mokalo. Bende gintiere gi ute mag klese go moromo. To ka koro gisebedo nyang'ande gidwa ni mondo medgi omenda to winjo bed ni koro gin bende gigo okang' chien to giwacho ni wachiw thuolo maromo kama kata wabed gi dwaro maromo kama minyal chopi. To gin bende winjo bed ni ratich gi timruok nade irango. Ting'e kata mana ni higa ka higa bende wacho ni ogirimiti kata mana winjruok mag CBN higa ka higa ng'eni bang' jopuonje wabiro bedo gi lakteche. Koro wan kanya kwa Ramogi jwang'a bede iti gi wang'i ponono ni jopuonje ibi medo sara mano mar atamalo 60 biro bedo kwa nyisi. Penjo moro ma seche moko ganda nyalo bedo go. Jopuonj dwa ni mondo med gi osara, nurses dwa ni mondo med gi osara. Obila bende nyalo dwaro. Mano bende na winjo kana na manifesto mag jotelo mopogore opogore jochung' e lemo mar ten piny Kenya ma bende chenro mage to bende kata mnan kinyisa ni medo osara ok dadagi. Koko mano kwa dhi nyime nitiere wach ma bende aneno komi peke ito boke mar 8 mano maluoro jalno ma alap dhoge diorni ne komba tend piny Kenya mano Kigami Ruben Kigami kaluwore gi duol mochung' ne weche mag yiero IEBC bende koro giwacho ni ponono ni inyalo dwar mar mondo mi gimed Ruben Kigami mane e otese mag luto ombulu. Okang' ma kamano biro kawo gi omenda mathoth mano siling $971,000 ka bende giwacho ni ka giriwo nyinge sani e otese mag luto ombulu bende nyiso ni yiero ma bende piny Kenya nego bed ni bago chien tarehe 9 dwe mar 8 ibiro chor nyime gi ndalo 30. Bende nwa winjo kata mana odiochieng' manyoro IEBC nesotero kwayo makamano e doho mar oro kwayo mano doho mar apila. Jang'ad buche Justice Mrima kang'ado bura mano chwali nyime mamulo jachung' malaro KAMPEN piny Kenya Kigame to wacho ni owinjo bed ni owinjo bed ni parliament kata od bura ma pachoka ochuogi chik moro manyalo miyo jogo modak kod ilongo ni nyalo mopogore opogore thuolo mar bedo ka gin bende giriwore go ganda mamoko e laro kombe mopogore opogore pachoka kata gin bende gidonjere gi weche mag siasa ma keto ji bedo maromre. Mak mana ni duol matayo yiero kod kio pachoka IEBC kokalo kuom jakom mare to ywak ni kalo mosego omenda moseti godo seche modong' ok gine ka ginyalo manyo omenda maromo milion 971 mondo migi ket nying Kigame e laini ende.
kambi ka kambi kata riwruok duol ka duol ni kod bad migawo rango weche mag chike gidonjo ng'wech kendo gidhi e doho mondo mi gikwed kit ng'edo maked kod mane doho nyalo go wigi ni en adieri mana kaka Justice Murimo osewacho dhiuru nyime kod keto nyinge ang'owa e ballot noko chuno IBC mar mondo mi oket mana nyinge na gigolo mana paro ni ber kaluwore ni en gi ng'ol mopogore opogore nego bed ni mbeko ne chike matin koro mane gima koro oganda winjo bedni chiko itgi ni to ka koro wadhi nyime gin ang'o mowinjo bedni luwo e kinde ma dwaro maket kod mane dhi nyime biro chuno wa mondo wapar n'oganda ni ang'o nwaseyudo gonyruok ing'eni